Sebedo kawaluoni gi kuke gwenge mopogore nyinga en George Bati. Jatend piny William Ruto olando ni piny owacho mare oketo kenge makare mare ni uchumi ma pacho ka odongore kocho ni nyaka gi sani uchumi ma pacho ka osechako dongore. Ka otielo ni piny Kenya dhi chako chulo gope mage duto kochakore dwe mar 12 mar higani. Ruto ma oloso e kinde nyasi mar dhialo higa achiel nyaka ne chako hola mar Hustler Fund osungo kenge ma hola no osegoyo ka olero ni ji maromo milion 19 osekawo hola e bwo higa achiel mokalo e kinde ma omenda maromo bilion 39 bende osechiwne ji e bwo higa achiel kokalo e hola mar Hustler Fund. Ruto lando ni kochakore kawuono piny owacho dhi medo kwan mag omenda ma jopiny osebedo ka yudo e bwo hola mar Hustler Fund ka omenda maromo bilion 2 bende osekung e bwo chenro no e kinde ma jopiny biro yudo thuolo mar golo kungo mage e giko higa ka giko higa kochakore higa manyien. Ile changamoto tulikuwa nayo, kisirani tulikuwa nayo, tatizo kubwa ambayo ilikuwa inatukumba na watu wengi walikuwa wanafikiria ya kwamba Kenya itaelekea mahali nchi zingine zimeelekea katika kukosa kulipa ahadi zao ama madeni yao. Mimi nataka niwatangazie wa Kenya ya kwamba tumedhibiti uchumi wetu na sasa tuko tayari kama taifa kuhakikisha ya kwamba madeni yetu yote, ahadi zetu zote kama Kenya tutayatimiza na tutahakikisha ya kwamba tumelipa madeni yetu. Pisa mag EACC omako bila dek mag ndara hamane oyudi kaka wasoya apaya ma Mai alwora ma Karagita e boma ma Naivasha. Obila mar ang'wen to ne oposo ng'wech ma oringo e kinde meko makamano kane kata bende joma gina e kor lwasi. Obila go osechwal e log tich mar EACC ka nonro dhi nyime e wi mibadhi ma itudogigo. Ochwalgi nyaka e boma ni ma Nairobi. This morning, the EACC managed to have a raid where we managed to arrest 3 traffic police officers who were taking bribes along the road from motorists. One policeman managed to escape. He was armed and he tried to fire at our officers. Fortunately, there were no injuries, but he managed to escape. And our position as EACC is that in coordination with the office of the IG, where we are in communication with the IG and the IG supports our operations, is that traffic policemen and policewomen should never be armed unless it is extremely necessary for their own safety. Sirikand County ma Homa Bay odonjo winjruok kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Habitat for Humanity mar konyo e gero udi ma ne joma ng'awo e kind chenro mamoko. E bwo chenro ni Habitat for Humanity biro gero ute ne joma ochando, gero sikunde mag ECD, kuonde manyalore e kind weche mamoko. Kane oloso e kinde yango chenro mar Habitat for Humanity opwoyo lwasi makare matend kaunti ma Homa Bay oseketo mar chiwo nigi thuolo mar tiyo makare. Gavana ma Homa Bay korka kore opwoyo chenro no komedo ni kaunti ma Homa Bay yandi osebedo chien korka dongruok mag sikunde ECD od nok mar pi e kind weche mamoko. Chenro no ineno kaka madhi jiwo dongruok mar oganda ma Homa Bay. We have recently invested almost about 91 million shillings in Homa Bay County to ensure that the orphans and the vulnerable families actually have access to a decent place to live. As Habitat, our core mantra is ensuring that we advocate for decent homes, and especially to the poor and the vulnerable. And so for us, it's exciting to actually have a government that enables us to have that framework to actually come in and partner and actually share. Kawuono kaka sirikal mar county ma Homa Bay to gi Habitat for Humanity waketo kokwa e MOU kae. Koro kokwa moketo ni nyiso ni wamiyo gi thuolo kaka sirikal mondo gidhi nyime gi tich magisebedo ka gitimo. To kendo giyar tijno moloyo
main tich gedo ne jomoko nyalo, tij gero ECD classrooms kuonde manyalore, ginyalo kelo projects be kata mag pi. Tema kampen mar ndalo 16 mar kedo gi lwenje mag kit chwech dhi nyime kaunti ma Homa Bay, riwruoge ma ok mag piny owacho matiyo e kaunti no koro chuogo riekni manyien mag kedo kod lwenje mag kit chwech ka gitiyo kod yor lony manyasani. Achiel kuom yore ma gitiyo godo en tudruok e yor simu ma ng'ama oroch ratiche nyalo chwalo ote machuok maonge chudo mondo oyud kaka inyalo rese. Riwruok ma ok mar piny owacho ma ong'ere kaka Zena Africa osedho chako chenro mar tiyo kod yor mbui mar WhatsApp ne jogo ma oroch ratichgi kaachiel kod lwenje mag udi gi weche mamoko mondo mi ginyal chiwo milome mondo resgi mapiyo. Here in Homa Bay County, a system called the Near Health Link. The Near Health Link is what we are launching here today. This includes hotline. It's a toll-free hotline, a 0800 number that anybody can call and talk to a hotline operator who has been trained and get whatever information they require for any health and safety topics that they may want to discuss. Wakwayo jomachuo migoyo ni wakwayo uni kiwinjo ka gocho oromi to ibi mondi report either ka chief to ka wich kuot nitie to wasomo nu namba ka maka un gitabu mora mora nikech samoro karidak gi ng'ama sasa kati wacho gimo matin kaka the head of the house tigoyi. Kora wakwayo ni namba waketo kama ler mondo kadiponi untiere gi wach to mondo ureport kanyo to namba ni wamiyo nyaka joma mine mosekelo ywak gi e namba gi mosekelo wache gi ka chief, kadiyo, kadisi. Ntie nyaka mine ma widows moseneno matek e lwet joma chuo kata lwet yuoche gi mowegi go. Omiyo namba ni asomo ni en 0800721642. Jopuonj e sikunde mag junior secondary county ma Bungoma obwogo rem keto kogi e barupe mag tich dwe mar achiel higa manyien ka gilero ni ma en kaluwore kod sand kowuok kuom duol mandiko jopuonje tich e pacho ka TSC ka gilose boma ma Bungoma. Jopuonj go lero ni gionge kod gigo madwarore mag tich. Jopuonj go bende yango chal marach mar kit gedo e sikunde mag junior secondary county no ma gikoni kelo chandruok mathoth ne jopuonjre masomo. Comrades, viva! Viva! Moguls, viva! Solidarity forever! At this time, we are domiciled in primary schools, and we feel that we are teaching technical subjects. Like I'm one teacher who teaches computer, and the facilities for computers are not available. You move around, there's no computer user environment, and teachers are really suffering, and they want you to deliver in that subject. Therefore, it becomes a problem for us. I'm so much embarrassed as one of the fraternity of junior secondary school teachers. How can you imagine these people have kept us since February of this year, being junior interns? You imagine a learner whom you've taught, like let's say has graduated, like let's say 2022. Someone has been offered a job. Yeah. Then the more thing that is really embarrassing is that some of the political leaders, political class, they are dishing out letters to these young teachers who have graduated recently. Then teachers who are senior, we are still holding as what? As interns. Riwruok mar jopuonj madongo mag jopuonjre mane kod ng'ol kaachiel kod riwruok mar jopuonj mag jopuonjre mane kod ng'ol KUSNET okwayo piny owacho mondo ketie tim paro mar apud somo mane ogol higa ni mondo mi okony sikunde mag jopuonjre mane kod ng'ol e pacho ka. Jopuonj go ma oloso bang' romo mar odiechieng' achiel okoni piny owacho nyaka koro medo omenda ma ichwalo ne sikunde go. Bende giywak ni gin kod kwan mar jopuonj matin ma ok puonj kaka owinjore kaluwore ni bende thoth jopuonj ma osebedo katiyo dhi e rutaya. Ka ewi duoko mar penj giywak ni moko kuom jopuonj ma iketo kod nono penj mag ranyisi miluongo ni sign language onge kod lony madwarore. Kusahihisha hiyo mitihani, tuna ujumbe ya kwamba ni walimu ambao hawaelewi mambo ya elimu maalum, na ndivyo tunaona haya matokeo yaliweza kutokea vile, kwa sababu kama kungekuwa na wale ambao wanaelewa hawa wanafunzi
hayo matokeo hayangeweza kutokea hivyo. Kwa hivyo tunawaambia kwamba wabadilishe hiyo mambo haraka iwezekanavyo, kwa sababu hatutakubali hao watoto kukua wakipoteza wakati na matokeo. Katika hizi mashule ya watoto wenye mahitaji maalum tuko na shida, sababu unapata wanafunzi ni 100, unapata wanafunzi pengine the biggest one ile ambayo ni kubwa pengine wanafunzi 200 300, na ukikusanya pesa ile capitation ambayo wanapewa haitoshi kulipa ile wafanyakazi, na ukiangalia kwa shule kwamba wafanyakazi ambao wanalipiwa mishahara kwa mashule ni wengi. Luoro medore kaunti ma Kilifi kalure gi medruok timbe anjao mitimo ne nyithindo ma yawuoyi e kaunti no. Kalure kod apisa ma ochung' ne kit chwech e kaunti ma Kilifi Agneta Karembo kopogore kod timbe mag rocho ratich nyithindo ma yawuoyi, timbe mag timo hera e kind wede bende omedore. Ka giloso e kinde nyasi mar puonjo oganda wi lwenje mag kit chwech, apisa mag piny owacho onyiso luoro kaluwore kod medruok nek jodongo ma itudo kod timbe mag juok ka koro gidwaro mondo chug kar reso joma kale lwenje mag kit chwech e kaunti no. Hapa ni vizuri. Karibu kwa Madam Mary kama watakuwa mkutano. Mariam Sulubu nasema katika shule Kilifi County kuna sera mbili maalum ambazo wamepitisha mambo ya dhulma dhidi ya jinsia, na pia kuna sera ya jinsia, na pia kuna bill yani sexual and gender based violence policy bill ambazo tumekuwa tukiziangazia na tukiziangalia, na tunataka kuhakikisha kwamba zitapita, na zikipita ziweze kufanyiwa kazi vile inastahili. Kilifi County kuna changamoto nyingi, haswa dhulma dhidi ya watoto, dhulma dhidi ya wazee, na sisi kama tume tumeshirikiana pia na idara tofauti kuangazia kwamba haswa dhulma dhidi ya wazee imeangaziwa kwa kuunda jopo kazi ambalo tutazingatia kutenda kazi kwa washikadau mbalimbali Kilifi kuhakikisha kwamba dhulma dhidi ya wazee zimeangaziwa. Tukiangalia katika Kilifi County sasa hivi kumeongezeka mambo ya incest. The family is not a safe space anymore for children. Watoto wakiwa shule ndo rates za teenage pregnancy zinashuka, mambo ya defilement yanashuka, lakini watoto wakiwa nyumbani tunapata hivi vitu vinaongezeka, the triple threat inaongezeka. Kwa nini? Is home safe? So tunahitaji kuongea na kila stakeholder katika community, tukianza na watoto wenyewe, wazazi, washikadau tofauti, the duty bearers, kina ward sub-county administrator, the chiefs, everyone has to join us in this war against GBV. Jonyuol e kaunti ma Busia ojiwo mondo omi opuonj nyithindgi timbe mabeyo e kinde ma gintiere yweyo mondo okony e duoko piny kata chien timbe ma ok kare e kind nyithindo. Komishona mag gwenge mag Stephen Otieno okwayo jonyuol mondo ochiw arita ne nyithindo kendo gine ni atamalo 100 mag jopuonjre ma yando timo penj mar KCPE odonjo e sikunde mag sekondar. Jaod gavana ma Busia Agatha Otuoma bende ochako chenro mar tiego nyithindo manyiri kaachiel kod machuo mondo oduok chien gamo remo e kind nyithindogo. Tumekuwa na Father Leonard Kisa ambaye anafanya likizo ni ndefu. Wazazi, likizo ni nini? Sasa kama likizo ni ndefu, walimu wamewarudishia watoto wakiwa vile mliwaleta, si ndio? Hawana mimba, si ndio kweli? Na nyinyi mkiwarudisha shuleni mwezi wa kwanza next year mwarudisha na nini? Kwa hivyo kila mzazi achunge mtoto wake. Mimi naomba wazazi wote wafanye ile kazi ambayo mzazi anatakana, wajibike kwa kuchunga watoto, kuhakikisha kuwa watoto wasipatikane kwa hali ya nidhamu ambayo haifai. Unajua wazazi wengi tunaangalia about girls child, lakini tunawacha boy child. Tunafaa tuchukue hawa watoto wote tunaweke tuwafanye kitu kimoja, tuwafunze, waingie kanisani, wafanye kazi, wapande miti. Odonjo weche mag tuke. Tim mar adhula mar Harambee Starlets ne owuok amodhi gol achiel e tugo e kindgi kod tim mar Botswana e lap Manyayo National Stadium odiechieng' manyoro. Tim no koro ikore e tielo mar ariyo mabiro dhi nyime kata ibiro tugi juma manyien e piny mar Botswana ka jaloch gi kwan gonde modhuro biro donjo e piem mar WAFCON higa manyien.
anakosa adabu za ugenini. Kitumetse Ditebe tacheza kona mwana Alima Adam Jereko. Tuko kwa mara nyingine tena. Rutingosi mchana unawa mpira, mwamuzi anafunika penalty. Kesa Wafula ana kwa macho na Sedilame Bosija.